Nyakorom ga jonka moro mintiere chenro en mbaka oromo chako sani nyakarom kanyo sa beach maro nyanganka mar michal mar fuambo bange nya wado jisu duor biro kata ye chal mano mar twak e chenro mar mbaka oromo. Pati chal mag fuambo gin weche mabindwa luoni dito te mabedi biro bedo kiyudo he weche mago manyien mono timore kapok oromo sa beach maro nyakorom ga jong wabiro bedo kwa chako wakaogi achiel kachiel nikech kan nomoko kuom weche mabende ntiere godo moko bende dhi nyime gi sani moko bende dhi bedo ka chako kanyo kar sangwen mano mar okinyi jofam magwa nitiere pap mano mar nyonwa chala mago mag weche makamago wachaka negi ng'anyo nyakorom ga juang mano mar kuko mano mar Kenya Union of Clinical Officers mabende biro bedo ka chako kar sangwen mano mar okinyi hodichi makawuono jokuko bago ng'anyo nyakorom ga juang ka bende giseyo piny owacho ahinya nyamigawo mochung'ne weche mag thieth ndiko osebedo ka winjo chal margi gichako gibago ng'anyo hodichi makawuono nyakorom ga juang wen chin tarik 9 chakre sa 4 mano mar okinyi ka jokanyo mag-gi okwa mar mondo mi orome kar ringo nyamburko mano mar Green Park mantiere buore Nairobi ka gisechokre kanyo nyakorom ga juang gibiro bedo ka giwuok Green Park ka gidhi Ministry of Health log tich mano mar migawo mochung'ne weche mag thieth e pacho ka bang'e ka giwuok e log tich mano mar migawo mar thieth gibiro bedo ka gichomo od bura maduong' ma pacho ka kama bang'e gibiro bedo ka gidhi kaduola mano mar governors e pacho ka mar mondo mi gichiwde gi petitions kata mana kwayo mabende gintiere godo moko kuom mabende gintiere godo giwacho ni CBA ogirimiti margi mar tich poko kete tema mar ariyo giwacho ni absorption kata mana ndiko e tich mongirore jotije mago mag UHC bende poko satim e yo makare kanyakla kod mago mabende nosebedo ka tiyo ne Global Fund staff koro mage ng'ur mar giduchi makawuono gichako ng'anyo mar gi nyakorom ga juang sa 4 mar okinyi hang'eni Judith Omondi jafam marwa luonwa chala mar wach makamano ng'anyo makamano ka gichako nyakorom ga juang bende biro bedo kwa nyisi kaka chal makamano biro bedo kadhi kopogore gi nyakorom ga juang mana kana nyisi odiochi makawuono en chin tarik 9 piny ngima hingo odiochienga kedo kod mibadhi ahinya pacho ka nyakorom ga juang nyasima kama obaga e kar jot kata mana e log tich e kar jot mano mar KCC karomo mano mar KCC mantiere buore Nairobi e karomo mar KCC chenro makamano nochako kar sa 2:30 mano mar okinyi chenro mabende biro bedo ka dhi nyime nyaka sa 10:30 mano ma midhiambo odiochieng' makawuono ka bende piny ngima hingo odiochieng kedo gi mibadhi piny Kenya bende nitiere ng'ala mabende wasego ahinya ne kedo kod mibadhi odiochieng' manyoro neneno kanyo ka duol mochung' ne kedo kod mibadhi pacho ka EACC bende nosechiwo report margi kaka migepe mopogore mag piny owacho osebedo ka kedo kod mibadhi moko kuom counties manyaka sani itimo negi nonro kaluwore kod weche mago mag mibadhi wendo modhial e romo makama nyakorom ga juang en Salim Vuria mabende jatend migawo mago motenre kod weche mag tuke kanyakla kod weche mamulo rawere parni Joyce Oduor bende obagonwa twak maket kod ma e chenro mano mar mbaka oromo. Maradek maluon nyakorom ga juang en tungni e piny mano mar Tanzania kawuono chin tarik 9 piny Tanzania biro odiochieng' makawuono hingo odiochieng' mabende giyudo loch e lwet jowagunda mano gihingo higni 64 chakre ne giyud loch e lwet jowagunda kata mana 64th Independence Day odiochieng' makawuono biro bedo kwa ng'ianena ka jokedne ratich oganda mago mapacho kaka ne gichano timo odiochieng' manyoro ne gin bende gibiro bedo ka gichung' kod jokedne ratich oganda kanyakla kod jopiny mano mar Tanzania e kinde mabende ng'anyo mopogore obaga e piny owacho mano ma Tanzania wang'eyo ken wendo kuomu ne gigo kuma bende osebedo katimore e piny mano mar Tanzania kata kamano piny Tanzania bende odiochieng' manyoro ne osumo jogo kuma bende ochano ng'anyo e piny mano mar Tanzania koro odiochieng' makawuono en ginero mabende biro bedo kwaluwo achiel kachiel kapono ni ng'anyo makamano ibiro bedo kikete tim kata oyo to piny Kenya mabende jokedne ratich oganda bende nacho ni biro bedo ka chung' achiel kachiel kod piny mar Tanzania bende gibiro bedo ka gichung' kodgi in solidarity kata oyo. Wach machielo nyakorom ga juang odiochieng' makawuono bende riwruok mochung' ne kedo koda kata mana riwruok mabedo ochung' ne jokedne ratich oganda e pacho ka mano KNCHR kata mana Kenya National Commission on Human Rights bende odiochieng' makawuono bagoromo gi jofwambo mabende giwilo jofwambo mar mondo mi wachop kanyo mar mondo mi wane report mabende gibiro bedo ka gigolo kotenre kod chal mago mag jokedne ratich oganda e pacho ka ng'ikruok makoni kod kocha chiedh nade mabende jokedne ratich oganda e pacho ka osebedo ka kadhe en nyasi mabende dhi nyime gi sani e magawa moro buore Nairobi duto te wabiro bedo kwa luoni weche motenre kod mano kuku mar gi tiende
ibro bedo kiyudo e weche magwa manyien. E weche matimore sirikande mag gwenge kaunti ma Homa Bay nyaka Ramgajuang odiochieng' ma kawuono bende migosi Eliud Owalo biro bedo kalimo kaunti mano ma Homa Bay, kama bende sirikal biro bedo kaneno chenro mopogore opogore ma bende sirikal osebedo ka chwalo e piny owacho mano ma kaunti mano ma Homa Bay. Odiochieng' ma kawuono Eliud Owalo gi Lange ntiere e kaunti ma Homa Bay, gibiro bedo ka ging'iyo chenro mopogore opogore mago mag sirikal kaka osebedo ka dhi nyime. Wantiere gi jafwambo mar kaunti ma Homa Bay Ali Abich biro bedo ka luonwa chal mar wach makamano. E kaunti ma Mombasa kama wantiere gi jafwambo marwa George Aoko. E kaunti ma Mombasa nyaka Ramgajuang odiochieng' ma kawuono ntiere romo ma bende obaga chakre sani men saa 3 nyaka saa 5 mar onyango. Romo ma kama nyaka Ramgajuang obaga koda Haki Yetu men group ma bende onywako jogo ma bende osebedo ka kedo ne ratich oganda e pacho ka kanyakla kod jomoko de Saudi mago mong'ere gi dhongere kaka tenants. Gin bende gibago romo gi jofwambo kama ong'ere kaka Buxton Point mane kaunti ma Mombasa. Ka bende gidwaro lose kotende kod seyo mopogore opogore ma bende jopiny ntiere godo ne udi mago mag sirikal, affordable housing projects mago udi manego gi yot ma bende piny owacho osebedo ka gero ne jopiny. Gintiere kod seyo mopogore opogore ma bende gibiro bedo ka gilose nyawadwa George Aoko biro bedo ka ng'ienwa chal mano mar wach makamano. E kaunti ma Siaya ntiere kod Stephen Biko nyaka Ramgajuang. Steve Biko odiochieng' ma kawuono bende biro bedo ka luonwa chenro ma bende od bura County Assembly ma Siaya ntiere godo odiochieng' ma kawuono. Gichokre kanyo kar saa 3:30 mano mar okinyi. Gibiro bedo ka gilose okenge mopogore opogore. Achiel kuomgi en motion regarding irregular acting appointments mago jotije e thuolo ma kojolo ma bende osendik kanyo kata nondik gi County Public Service Ataro mano mar chike. Mano en achiel kuom weche ma bende gibiro bedo ka gitwake. Mar ariyo, gibiro bedo ka gitwak kotenre kod George Nying'iro ma bende en jatend migawo e yor kojolo motelo ne weche mago mag omenda kanyakla kod ochumi e kaunti mano ma Siaya. Gin bende gibiro bedo ka ging'iyo censor motion ma bende nomiye mano kaluwore kod timbe ma bende kata mana kit tije ma bende osebedo kochwalo e kaunti mano ma Siaya. Koro chenro ariyo go nyaka Ramgajuang dhi bedo County Assembly Chambers mano e od bura mano ma kaunti ma Siaya. Biko biro bedo ka luonwa chala mar wach makamano. Yiena mar mon miati gi kaunti ma Kisumu. E kaunti mano ma Kisumu nyaka Ramgajuang jofwambo mago mag kaunti ma Kisumu luonwa wach manotimore odhiambo manyoro kama bende ji ariyo nolalo ngimagi e masira mano mar apaya. Ji ariyo ma kamano ne oriwo jal mana riembo pikipiki kanyakla kod jal manoting'o ma bende duto te no owito ngimagi tok masira mar apaya nojukogi mano e apaya ma Ahero kochomo Katito. Kata kamano kana otuomgi kanyo koda matatu mating'o jowuoth nyaka Ramgajuang. Ntiere kaka japiko no noyudo hinyruok makoni kod kocha noring kode e od thieth nyaka Ramgajuang. Kata kamano mano od thieth mar Ahero sub county. Kata kamano no gikone nowito ngimane. Kata kamano jal manoting'o to notho gi kanyo. Koro omiyo obila pod medo kwayowa mar mondo mi wane ni wang'iyo kata mana chike magaya apaya nikech kaluwore kod ripod obila iwacho kanyo ni ji ariyo mane ntiere matatu bende noyudo hinyruok makoni kod kocha. Kata kamano they are out of danger, ngimagi ntiere kama kare gi sani. Kata kamano ji ariyo mamoko ma bende koro ne otho e masira mar apaya mos ahinya odhi ne anyuola magi. Parni magi kinde mabel kapok wachopo e nyasi mar Christmas, ndalo bende dong 22 kapok wachopo higa manyien. Koro wan duto te waneni wachopo higa manyien kendo wavuke kata mana wakadhe e yonero makare. Yiena mar mon miateke gi kanya nyaka Ramgajuang nyawadwa Joyce Oduor donjo kod twak e chenro mano mar mbaka oromo. Moko kuom weche ma bende anyisi ni timre gi sani duto te wabiro bedo kwa tudre gi jofwambo magwa mar mondo mi ginyiswa kama weche makamagi osechope. Mokwa ni neno bende ging'iyo ni biro bedo kiyudo weche magwa manyien chakre migago ang'ich welo kanyakla kod oimore. Orituru masani, nyinga Sharon.